Nyakore mugejong machiegni nonro mar gazeto Okinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Okinyi makawuono antiere kae kod Edwin Okoth. Wadaka uthulo makende mar nono ni gazet mano mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Gazet momori Okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Edwin oyawre ichiwo nade? Yawre inya Joyce ichiwo maber. Machiegni nonro mar gazet wantiere kod gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation Okinyi makawuono. King'iyo gazede ariyo gi korka kori iparo ni gazet mane manyalo usore? Aneno ka Standard wacho wach mar twak madhi nyime to gi gima gineno ka brokao thuolo malach ka twagno pok obedo e yo makare. Nation to ng'iyo kaka yiero ma higa mokalo notimore ma be apani mano to chalo ni koro gima notimore chon matin. Koro an gi wang'a to Standard nikech owacho gima sani apani kaka ja piny madwa ng'eyo ni to twak madhi nyime ni odhi kawo thuolo marom nade. Anya ng'iyo Standard mokwongo. Onyalo wacho ni Daily Nation ponono poro chumbi adhola mosechako chango mar mondo mi jo Kenya omed jogo ma ponono no winjo lit e kinde mag yiero mar higa mar 2022 kata kamano iparo nwe gazet mar Daily Nation Okinyi makawuono. Adwa wachak kod gazet mar The Standard Okinyi makawuono mana kaka iwacho. Gazet mar The Standard odiochieng' makawuono wach mabende gimiyo pek otudore kod wach mabende nyaka sani timore kata kamano kwa ng'iye kae mae gazet montiere godo kae kod moneno e mbui kae wanyalo neno ka gintiere kod pogruok moro nikech ineno ka mantiere kae mano The Standard montiere godo e studio kae nyaka sani koro keto kae ni jitters over pace of Ruto Raila talks matiende ni en ponono weche mag twak matimore kinda Raila Odinga kachiel kweth mar Raila Odinga kachiel kod kweth mar Kenya Kwanza. Taparo ni mae gazet ma kawuono bende ponono jo Standard owacho no kete mbui kacha weche mamulo county ma Nairobi. Kalore ni nyaka sani governor e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja nyaka sani koro wacho ni nitiere usuru moko machielo ma jodake county ma Nairobi biro bedo kachulo ayanga kachiel kod weche go ma utudore kod yedhe mamero ji manyaka sani wacho kae ni nitiere joma thoth ahinya inyanya to jogo ma hikgi ne piny matiyo kod yedhe mamero ji asasa. Gino manyaka sani ondika ni treat drug abuse or lose generation ma koko ked gi wach ke tiyo kod yedhe mamero ji sani to ponono jogo mabiro mbele wa kata nyithiwa nyalo bedo kama tek ahinya kalure kod tiyo asasa kod yedhe mamero. Jadon wachak kod wach mantiere It Gazette mano kotudore kod mano weche mag tiyo kod yedhe mamero ji asasa mantiere It Gazette mar ariyo mar gazet ni mar The Standard men kalure kod nonro mabende no golo odiochieng' manyoro kod dul makedo kod yedhe mamero ji mano Nakada kanyaka sani kalure kod Nakada nitiere jogo nyaka sani Nakada wacho ni jogo matiyo kod yedhe mamero ji kaka tobacco gin nyithindo machakore higni 6 higni 7 thoro tiyo kod kong'o kachiel kod higni 8 mag nyithindo gitiyo kod wanyalo wacho ni nyasore. En wach mamako chuny ahinya. En wach matek ahinya Joyce kendo king'iyo yedhe mamero ji mayudore mayot ema itiyogo ahinya kendo king'iyo kaka ndawa en gima yude ok tek to king'iyo chike mag thurka mag tayo weche mag uso kata tiyo kod yedhe mamero ji e dukni mantie but sikunde ok onego bed ni uso kata ndawa to kidhi e dukni mantiere but sikunde giyudo ka giuso ndawa. Omiyo ma en achiel kuom gima koro kelo pok ahinya ni ka ja higni 7 nyalo yudo ndawa matigo nyiso ni wan gi pek e ngima mag rowere gi e ndalo mabiro. To king'iyo bende wach mar kong'o bende yot yudo nikech ok en gima inyalo usi iuse kamoro amora to iuse kuonde mang'eny. Omiyo magi gin gik makoro nyaka bed ni piny owacho ng'e ni to yot mantiere yudo yedhe gi chal nade nyaka ketgi matek yudo mondo joma tindo kata jogo maonge gi yuto maber ok nyal yudogi. Kiketo osuru maber ewi mwandu gi tapani kata ng'iewo gi nyabet matek to wang'ni kata chik omenda manyocho kalo cha nokomed usuru moro amora ewi mwandu kaka ndawa. Omiyo apani ma report makoro nyaka mi Kenya chiw e yo mar ng'iyo ni to ngima mag rowere mabiro warito makare to wanyarito gi yo machalo nade. To bende mana kotudore kod mano kwa ng'iyo kwan mabende Nakada nogolo ka odiochieng' manyoro wantiere kod kwan mopogore opogore nyithindo manitiere skunde go mag primary matiyo kod mano ndawa gin 1,156,461
Nyithindo manitiere e skunde mag primary matiyo kod kong'o gin 1,127,456. Kaeto wantiere kod jogo mantiere kind higni 15 nyaka 65. Mago matiyo kata wanyalo wacho ni ma ok nyal kalo koko tiyo kod kong'o kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni gin addicted to alcohol. Gin 1,354,040. Mago ji mathoth ahinya. Ka bende wantiere kanyo kod jo Kenya mantiere kind higni 15 nyaka 65 ma bende tiyo kod yedhe mamoko mamero ji. Ponono nyalo bedo ni gitiyo kod nyasore, ginyalo bedo ni gitiyo kod kata ndawa kata gimadho kata kong'. Gin ji moheo 3,000,000. Mano kaka isewacho magi kwan mang'eny ahinya monego bed ni koro itimo nonro matut mar neno kaka inyalo res piny Kenya ahinya to nyithindo mabiro kanyo. Kaluwore ni kineno ja klas 6 nosechako tiyo kod ndawa, mago nyithindo matindo ahinya. Onego bed ni jonyuol, jopuonje kaachiel kod joma moko mantiere oganda konyo nyithindo mar mondo mi kik giti gi yedhe mamero ji. Adon wadhi mapiyo piyo. It Gazette mar adek nitiere wach sigana moro kanyo manyalo wacho ni omako wang'a Edwin. Kaluwore ni nyaka sani nitiere ng'ato gi min ode ma bende mil polo ne ogogi ma giwito ngimagi. Ka nyaka sani wacho kae ni couple fatally struck by lightning while praying. Ne gichokore achoka e odgi, giluongo nyaka jomoko ni gibed piny mar mondo mi giriwre e lemo. Lemo makamano ne en mar mondo mi Nyasaye omigi ngima mabor, ponono ogolgi achiedh nade mar gope kata omigi pesa moromo mar mondo mi ginyalo dhi mbele kod ngimagi e yo makare. Jago ni iluongo ni Nashon Mwishuka kaachiel ma jahigni 51 kod min ode Margaret Munyelele ma jahigni 44. E kinde mane gilemo to ok ne gin kendgi e ot kanyo, iwacho ni ne gintiere kod joma moko, mak mana ni gin ema mil polo nogoyogi ma giwito ngimani. Jomoko wacho ni ponono en lwet dhano, kosi nene nang'o Edwin? Otek pimo nikech bedo ni gin ji mang'eny e ot achiel to gilemo mondo omed gi ngima mabor, kendo koka gichak gi gin ma giwito ngimagi alam machalo kamae. Apani ok wang'e ni dang' wawach nang'o nikech ma otimore Kakamega, gwenge ma Malava. Wabro mana penjo jo Malava nyalo pimo maber to ok en gima yot pimo. Kata kamano ang'e ni pod ibiro med tim nonro kanyo kaluwore ni en wach mamako chuny ahinya. Wanyalo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne anyuola makoro owito ji 2 kaluwore kod mil polo ma bende ogogi. Adwa wadhi It Gazette mar 4. Wach ma bende nyaka sani koro omako jodak e kaunti ma Nairobi. Nyaka sani koro iwacho kae ni gavana e kaunti ma Nairobi nyaka sani koro dwa medo diyo jodak e kaunti ma Nairobi kae kaluwore ni en bende dwa medo kwan usuru michoko e kaunti ma Nairobi. Kwang'iyo malo kanyo Edwin, nitiere Nairobi City Increased Tax. Gin gigo mahinyo japiny. Kibed jago madhi e town kacha kidwa yiengo gachi kacha kata parking, nitiere medruok e pesa. En wach mamako chuny kaluwore ni sani ngima tek to da medo ridore ahinya to ne jodak e kaunti ma Nairobi. Gini nigi gik moriwore ahinya nikech king'iyo mokwongo wacho ni ng'ado yien e boma ma Nairobi. Koro dhi miyo kidwa ng'ado yien, ipidho yien tidak Nairobi, idhi golo siling' 8,000. Kigolo siling' 8,000 e ng'ado yien to be ochako keto osuru ne jogo mauso koth yien. Koro ok wang'e ni kanyo saka jogo kwan mane nikech imedo osuru ne ng'ama dwa tong'o yien tichak imedo osuru ne ng'ama dwa pidho yien. Koro kanyo ok ang'e ni mano chal nade. Parking kata chungo nyamburko e chuny boma ma en siling' 200 sani ero wacho ni onego bed siling' 300 odiochieng' ka odiochieng'. Nyaka joyalo ma yala Jivanji Gardens, ng'ama biro mana miyo ji chiemb chuny, joma be winjo pek mar ngima marach momedni bikoro idwa nogol siling' 500. Apani magi gin moko kuom pek ma koro dhi medre ne jadak ma Nairobi ahinya to jogo matimo ohala, nikech timo ohala kosebed matek e chuny boma to kaunti dhi bet kata embo kapar kodhi yudo choko ni mayot kaluwore ni bedo ni omede makata samoro ng'ama onego chule koro manyo mana yo ma ikwepego. To bing'eni wacho wach lemo no, to bing'eni lemo ichulo 500 kata jogo malemo ka idhi lemo e kar budho mano mar Jivanji kata Kamkunji ema ichulo 500 mano odiochieng'. Ponono ichulo 500 ne odiochieng' to onge pesa moro amora midhi yudo. Wang'eni kinde mathoth jolemo koselemo to koka gidwa choko sadaka akani gidhi bedo machalo nade. Jogo madwaro dhi lemo mano jok madwa yalo City Park ginto nego beni gichulo 1,000 mano odiochieng' ka odiochieng'. Kopogore kod mano wantiere kod jogo mabende wacho ni gin thothne ji luongo gi ni jo Uber.
kata ka oket ni gin digital and traditional cab operators, gin to gibiro bedo ka gichulo 5,000 e kinde ma bende koro giketo mano 5,000 higa ka higa, e kinde ma bende koro gikawo ng'ato kata giweyo ng'ato e boma kacha. Magi mana weche ma koro nyaka sani koro keto mar mondo mi ponono omed kwan osuru ma ichoko e kaunti ma Nairobi, to japiny ema biro hinyore. Penjo ni bende jopiny biro yie kod wachni kose gavana kosewacho, to mane wach mogik Edwin? Apani mato en chenro mano chako chon. King'iyo kaka jo boda boda ma wacho ni koro dhi ogolo 1,000, nokwongo yie ne jo boda boda donje chuny boma mondi. Ma ging'iyo ni koro gin gitiye chuny boma. Apani mano ne en kaka inyabolo oduma ne gwen, to gwen kosebiro koro ekimako gi. Koro ma en chenro mana nyalo bet ni nopango chon, to ok apar ka dhi tame, nikech king'iyo county assembly ma Nairobi bende en gi osekawo joma ne kata wuok e duond buche mopogore opogore moketo machiegni, omiyo ma nyalo bet ni odhi kalo mayot. To kata kamano gima lich ni to kosekale bichoko ni dhi nyalore mokwongo, to mar ariyo mibadhi dhi bedo maduong' marom nade, nikech ing'e jo kanjo kata joma tiyo gi county kaka timore ka koro ing'eyo ni mondo in ja taxi mondo ibed e chuny boma nyaka igol siling 5,000, to jakanjo biro te 100, dong 100 ema ang' nigol mondo ohala dhi mbele. Omiyo mibadhi madhi wuok ka nyalo bet mang'eny, to be kaka Sakaja biro nyalo choko osuru machalo kama, ema ok apar ka bobet mayot kaluwore ni ngima bende pek, to ohala bende sani odok piny. Nyakoro muge jong wach ma kamano nitiere it gazet mar 4 mar gazeni ma The Standard mago medruok e kwan usuru ma bende kaunti ma Nairobi sani koro dwa medo godo usuru e kuonde mopogore opogore ma bende ponono itiyo. Miyo ka idak e kaunti ma Nairobi sa koro chopo mar rido kan. Adwa ni wadhi it gazet mar 6 Edwin. Nyaka sani wang'eyo ni kamiti ma bende tayo twaka mane kind Kenya Kwanza ka achiel kod Azimio la Umoja gisebedo ka tayo twak margi. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni kamiti ma kamano mano motelne kod Kimani Ichung'wah ka achiel kod Kalonzo Musyoka giwacho ni gisebedo ka gitime e yo ma mos ahinya. Gino ma ponono miyo jomoko paro ni agenda duto mopedhnegi ponono ok ginyal chopo dwaro kata ok ginyal chopo kare agenda duto ma koro osepedhi e mbele kamitino. Ka bende jopiny no mithuolo mar mondo mi ochwal paro margi ne gimoro amora ma gidwaro ni kamitino otwage e kinde ma koro gibedo ka giromo e kar romo mar Bomas manobore Nairobi ka. Kamitini oseyudo kata memoranda kata chwal ywak ma ji ochwalo kata ndika ma ji okelo 142. Apani ma en achiel kuom gigo ma koro kelo luoro ni to ka koro un gi memoranda kata andika ma ji okelo 142, ok ang'e ni gin gi thuolo marom nade mar ng'iyo gigi duto, kech kabe sani giwacho ni giwuok giyweyo nyaka wuok tich juma manyien ka pod ing'iyo ni to ang'o ma ji ondiko ma pach jopiny kata dwaro mar jopiny gin ang'o gini mondo ka koro gibed piny gichak twak. Omiyo mano gin achiel kuom luoro ni samoro gidhi mos ahinya to be ok gibi nyalo winjo kata ng'eyo matut gigo ma jo Kenya ondiko, nikech ji wacho ni ok onego bed ni en twak mar joma otelo kende mobet piny twak, en twak mar duond japiny be nyaka winje i twak machalo kamano. Omiyo bedo ni pod ndalo tin kaka tin no to gi gik ma gimedo yudo mang'eny to gi kaka gidhi mos, apani ma ema kelo luoro ni gini nyalo yware ahinya. Kodhi mana mapiyo pia adwa ni it gazet mar 8 wang'eyo ni jatenda kweth mar Azimio la Umoja Raila Odinga odiochieng' manyoro ne obago romo kod governors madirom 8 e kaunti ma Kisumu. Ahinya te kinde ma bende koro nyaka sani Raila ng'e ni osebedo akia ni wanyalo wacho ni nyaka sani koro jatend piny William Ruto wang'e no temo kata temo mar soko tiende ahinya te gwenge go mag Nyanza. To wang'e ni gwenge mag Nyanza e kema Raila Odinga nitiere kod mbi. William Ruto jatend piny osebedo ka temo mar mondo mi soka tiende gwenge go mag Nyanza ponono en osechako neno mbele yiero mar higa mar 2027. Raila Odinga odiochieng' manyoro ne obedo kod gino miluongo kanyo ni closed meeting kod governors abore county ma Nairobi mar ponono gi por wacha kotudore kod weche ma otudore kod neno ni Raila Odinga ponono pod mbi mare e gwenge go mag Nyanza okorumo. En romo mane nigi pek ahinya yore ariyo. Mokwongo aneno ka giwacho ni negi twak e weche mag ochumi kod dongruok mag gwengego, to maduong' bende en mar weche mag siasa, nikech kapo ni jatend piny Kenya osebet ka dhi e gwengego kuom thuolo ma ndalo mosekalo to nyo kelo buok ni samoro odhi to otang'o negi kata olombogi gi chenro mag dongruok
manyalo miyo gilok pachgi kata chung margi mag kisiasa. To nawinjo ka gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o wacho ni ok ginyal loko pachgi kendo gin gi chung motegno e duond bura mar ODM kata riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Omiyo mano en siasa ma osechako gore chon, to kata kamano wabrito neno ni to nitiere lokruok mage manyalo bet e chuny governors gi, nikech seche ma jatend piny Kenya obiro to biro gi gik mang'eny ma okelo to onyalo lombogo governors mabed moko nyalo loko pachgi. Apani thuolo pod lach Kenya ka higa achiel mar siasa nyalo bet chalo higni 100. To piny kanyo be naneno ka speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula bende nyaka sani koro nyiso jod bura mag ODM ni koro kik gibed kod buok moramora. Mago jod bura mag ODM ma bende no ng'is no chul fai kaachiel kod mago ma bende nyaka sani no nyise ni biro bed kithicho gi oko mano kowuok e duond bura mar ODM kaluwore ni ne gitudore machiegni kod kweth mar Kenya Kwanza. Nyaka sani koro ng'iso gi ni kik gibed kod buok moramora. Mago jod bura ma oriwo kanyo Gideon Ochanda mar Bondo, Karoli Omondi mar Suba South, Elisha Odhiambo mar Game, Felix Odiwuor mar Lang'ata kod Senator e kaunti ma Kisumu Tom Ojienda. Mage moko kuom jogo ma duond bura ma ODM nyaka sani dwaro thicho oko e duond bura margi, kaachiel kod jogo ma bende no ng'is no chul fai kata kamano ng'iso gi ni koro kik ubed kod buok moramora. Edwin Mitantiere wach momako wang'i e gazedni mar The Standard. Kwatieko wamule Daily Nation bende mapiyo piyo. Kwatieko e ite malo chiko kanyo ing'iso jopur ni goluru cham e puothe piyo piyo nikech koth biro mapek dwe mar 10. Omiyo kapod un gi chama ahinya to oduma ma pod nie puothe onego gigol gi mapiyo piyo nikech koth biro ma El Nino to nyalo kelo negi lal maduong' ahinya ka koth oketho cham e puothe. Apani mane wach ma aneno ka nigi pek e wang'a ahinya e Standard odiochieng' ma kawuono ka ok pogore gi moko mwaseng'iyo. Anyakora Mugajuanga, gazet mar The Standard kineno odiochieng' ma kawuono pek ahinya kaloni nitiere gazet ma iye mano mar My Government bende nitiere ei gazet mar The Standard. Inyalo dhi nyiewo ibed piny isome yo makare weche mag tuke mag rugby bende nitiere it gazet mogik mano mar gazedni mar The Standard. Wan walidho ni alidha mar mondo mi ing'e moko kuom gigo ma ome pek e gazet mar The Standard. Wang'e ane gazet mar Daily Nation mana mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo odiochieng' ma kawuono. Gazet mar Daily Nation wach magimiyo pek gin weche manotimore e yiero mar higa mar 2022. Nyaka sani koro wach kae ni kaka Raila Odinga mano jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance ondike kae ni how Raila was caught flat-footed mano e yiero mar higa mar 2022. Nitiere weche mopogore opogore kata maling'ling mopogore opogore ma bende nyaka sani koro nyiedhore lela kotudore kod kaka Raila Odinga norem e yiero mar higa mar 2022. Nyaka sani iwacho ni nitiere gigo manok oket kare kaka achiel kuom gi en loko agents mag Azimio ma bende notim saa 8 okinyi mano chieng' tarik 8. To wang'e ni tarik 9 ema jo Kenya ne dhi e debe. Tarik 8 saa 8 mar okinyi kata mar otieno ema ne giloke agents maggi. Wach ma kamano no komi peke it gazet mar 678 mar gazeti mar Daily Nation. Edwin en wach ma kaka ne wacho mokwongo ni ochiego adhola kata machiegni chango ne oganda mathoth. To kata kamano paronwa gik manotimore e yiero mokalo ahinya to gima nomiyo nyalo bet ni nochando Azimio kane gi pango kaka ji dhi e yiero nikech iwinjo ni kapeni no kata agents moko saa 8 jandiko ni bende ndiko ni nitie jomoko ma nokong'i kata ne onge kata kuonde ma onge kata agents moko be nyalo bet ni nokochul kata ne onge gi geno ni bro chul gi. Omiyo magi gin moko mag ng'ikruok mane nitiere kweth mar Azimio thuolo machuok kapok Kenya odhi e yiero. Apani nyakora mogi nigi nyalo kawo thuolo malach ite mar 6, 7 nyaka 8 mondo iwinj ane kaka notimore e yiero mokalo ahinya te kweth mar Azimio gi gima nyalo bet ni nokelo ne Azimio lal mane giyudo e yiero mokalo. Wach ma kamano nyakora moge jog mana kaka isewinjo nitiere it gazet mar 6, 7 kaachiel kod mar 8. Adwani wang'i ane wach mantiere it gazet mar 2 kaachiel kod gazet mar 3. Wanyalo wacho ni en sigana mano mar Beth Mugo. Beth Mugo wang'e ni noyuda
koda kansa mamako thuno mane higa mar 2010. Kata kamano owacho ni nyaka sani ne okale thieth e yo makare mochango. To gino maduong' ma nyaka sani koro nyalo jiwo godo oganda, owacho kae ni kansa koyudi godo to ken ni ochuno ni nyaka tho. Kofwenye chon tinyalo thiedhe mochanga e yo makare. Kata kamano wanyalo mana wacho ni ma en sigana majiwo jopiny. Kinde ka kinde wang'eyo ni ojak kel chenro mar dipimo kansa mopogore opogore pacho kae. Jopiny nyalo bedo ka wuok oko kinde ka kinde mar mondo mi iwuog oko opimi kansa. Kalore ni nyaka sani wacho kae ni yudo thuolo mar ariyo, gino mabende wacho kae ni en second chance, en gino mabende nomiye mijing'o ahinya e ngimane. Ka bende wacho kae ni yudo thuolo mokwongo mar ariyo mane kinde manorakore koda kansa en nikech ne oponono ofweny chon ni entiere kod tuono mar kansa mamako thuno, kama bang'e to noyudo thieth kendo koro nyaka sani nochango, ma wanyalo wacho ni en cancer free. To ka oseyudo thieth makare, nofwenye chon, oyudo thieth makare, koro osechango. Ojiwo mana jo Kenya moko edwe. En sigana makelo mijing' nyalo jiwo oganda kata mabe moko makale midhiero machalo kamano, jogo man gi tuoche. To be otemo nyiso oganda ni pim en gima lich ahinya. Kiwinjo ka onego bed ni ipimi, to kata ka in gi del malit matin to ber kidhi yudo wach mowuok kuom jolony, nikech embo owacho kanyo dino ling'a matin to dino bet mayot. Koro ka okang' mar dhi e od thieth mondo pime ema norese ahinya, nikech mane kaka ne ging'eyo kaka koro inyalo chak thiedhi. To bende wacho kae ni ok inyal ng'eyo ng'ata manyalo yudo kansa. Onyalo bedo an, onyalo bedo in, onyalo bedo ng'ata. Kata kamano wacho ni kik wabed moluor mar wuok oko mar mondo mi opimwa tuo mar kansa. Wacho ni kopimi, kofwenye chon, ema pono ni inyalo yudo thieth mapiyo michangi. Kansa oken andika mar tho. Koro nyakona Mogejwang' inyalo wuok oko mar mondo mi opimi kansa. Adwa ni wadhi mapiyo It Gazette mar 4 kaachiel kod It Gazette mar 5. Wachako kod It Gazette mar 4. Wang'e ni achiedh nade osebedo kokwako sekta mar sukari e pacho kae. Nyaka sani koro jogo ma bende nitiere sekta mar sukari sani koro gidwaro no los lwasi makare ahinya ne jopur. Ka bende nyaka sani giwacho kae ni kembe mag sukari mago mag ji giwegi osebedo kondiko jopur mathoth ahinya e tich. Gino ma bende nyaka sani giwacho ni onego temane ng'iyo makare sekta mar sukari ahinya to kembe mag sukari mago mag piny owacho manyaka sani kale achiedh nade mathoth ahinya. Edwin pani gitemo bende wacho ni mondo kembe mag piny owacho onego temane kawo ranyisi kuom kembe mag ji giwegi, nikech onge kaka un gi kembe ariyo kamoro achiel to kambe achiel to dhi mbele maber to moro ne to ok nyal dhi nyime. Apani mano en gima koro jopur ywaga ahinya, nikech sani pod ochung kembe mag piny owacho ok nyal rego ka giwacho ni nitiere nok mar niang'. To bende bedo ni kembe go ok nyal rego to kembe mag ji giwegi to dhi mbele. En gima jodak koro ng'iyo ni to piny owacho nyaka ng'iye ni to ibro tim nang'o, nikech sani koro bilion 117 magin gope mag kembe mag rego sukari mag piny owacho nigo iwacho ni idhi gwitoko. Mano bing'e ni en lal ne japiny, nikech mano pesa mano wuok kuom japiny. Omiyo gima duong' en ni mondo ging'iye ni to ere kaka kembe mag ji giwegi tiyo e gweng' achiel ma kembe mag piny owacho to ok nyal tiye. Nyalo bedo ni masin oti koso jogo matayo kembe go emok tagi e yo makare. Wach ma kamano nyakora Mogejwang' nitiere It Gazette mar 4. Anyisi ni wan walidho ni mana mapiyo piyo. It Gazette mar 5 nyaka sani koro wang'e ni tuo malaria en tuo no minyalo geng'i. Kata kamani wacho kae ni tuo malaria minyalo geng'i, kata kamano nyaka sani podi nego jo Kenya mathoth. Ka bende kaluwore kod nonro mano tim machiegni, nyaka sani koro yango ni ji 7 kuom ji 10 ma jo Kenya nyaka sani koro ngima gi nitiere kama ng'aw mar gamo tuo mar malaria. Wang'e ni piny Kenya osebedo ka rakore ahinya kod tuo mar malaria ahinya te gwenge ma tuo mar malaria nitiere. Kata kamano nyaka sani wanyalo wacho ni kedo makamano pok ochopo kare, kalure ni thoth ji podi wito ngimagi kalure kod tuo mar malaria. Wang'e ni tuo mar malaria thothne nego nyithindo manitiere buo higni 5 kaachiel kod mine mapek. Omiyo sirkal onego bed ni rido kanda e kedo kod landruok tuo mar malaria e pacho kae. Giwacho kanyo ni ji 12,000 kaka higa pod wito ngimagi nikech malaria en gimikelo gi suna. Wanyalo kedo go e yo makare. Pinje kaka China sani in malaria free, onge malaria e piny mar China chakre higa mar 2021.
kata Kenya ka bende gwenge mag Masawa kaachiel gi Nairobi gin malaria free, matiende ni Nairobi ka ok inyalo wacho ni suno ka imiyudo malaria. Koro apani ka gichako tiyo gi ranyisi ma gisekete gwenge mag kaka ma Masawa ma Kenya to gi Nairobi, wanyalo di kedo gi gini kendo gi tuoni, kendo ji 12,000 nyalo dak kata ok bi wito ngimagi kokalo kuom tuo ma inyalo geng' mar malaria. It gazette mar 6 kaachiel kod mar 7 owach kae ni how court ruling an urgent fiasco court Azimio flat-footed. Mano kaluwore kod kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nokawo okang' mar loko agents margi saa 8 otieno, mano motelo ne yiero odiochieng' manyoro. Magi achiel kuom gigo ma bende giwacho ni nomiyo kweth kata nomiyo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ok obedo jatend piny Kenya, kaachiel kod ng'eto mar doho ma bende ne owito oko manotiyo kod register ma aching' kata manual register e kinde mag yiero mano mar higa mar 2022 mano higa mokalo. Magi achiel kuom gigo ma bende iwacho ni ponono ne omiyo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ok oyombo. Iparo ni mana adiera kose ponono nitiere moko ma ok wang'eyo? Apani ka pod okawo higa achiel mondo ka walos sigana ni, apani pod moko biro wuok e higni mabiro, kendo wabiro ng'eyo ni to ang'o gini manyalo bet ni notimore, gik manotimore tok wacho ni tok tent. Ang'e ni mang'eny notimore tok tent to ok wanyal yango gi nikech biro kawo thuolo malach. Kapod mirima dok chien to ji chako wuoyo e wi weche mane moko kuomgi ok dwa kata winjo, to koro dhi chunogi mondo giwachi mondo jo Kenya ong'e ni to kapod wang'iyo yiero mabiro, ang'o gini manotimore ma wanyalo geng'o mondo kik yudwa kama noyudwa. Aka bende It gazette mar 8 kanyo pod gin mana weche giwacho ni nyaka sani jatend Azimio la Umoja Raila Odinga en pod owacho ni ombulu nokwali e kar kweno maduong' ma pacho kae, oko polling station. To ang'e ni kar kweno maduong' ma pacho kae ne en Bomas of Kenya. To podi poko yangore e lela gimomiyo kweth mar Azimio la Umoja ne okawo okang' mar loko agents magi kodong' mana seche to jo Kenya dhi e debe. Nyakora Mogajwang' wach makamane waseng'isi. Nitiere It gazette mar 6, 7 kaachiel kod mar 8 mar gazedni ma Daily Nation. Inyalo nyiewo ibet piny isome e yo makare. Neno wadhi mana mapiyo piyo Edwin kalure ni ka thuolo marwa pok orumo odiochieng' ma kawuono. Wantiere kanyo kod weche mabende It gazette mar 10 mar gazedni mar Daily Nation okinyi ma kawuono nyaka sani kore ondika ni state invites bids to operate Lamu Mombasa ports assets. Magi gin mana weche motudore kod ng'iyo kaka dho wath ma Lamu kaachiel kod mano ma Mombasa biro bedo katiyo mano e gwengego ma dho wath Nam Chumbi. Edwin, mano en okang' mar ohala nikech koro biro bet ni jogo man gi thuolo mar timo ohala machalo kamano biro yudo thuolo mar bedo gi yiedhi matiyo e dho wath Nam Chumbi ma Lamu. Omiyo mano apani en okang' maber ahinya Joyce, kendo king'iyo gazet ite mar 12 bende pod weche mag yiedhe mamero ji ka be Nation wang'iyo gi e yo matut. To giwacho ni ahinya tiyo kod nyasore omedore kod 90%, matiende ni king'iyo higni 5 mokalo jok mane tiyo gi nyasore sani koro gimedore gi 90%. Mang'iso ni ma en achiel kuom yedhe mamero ji ma ji medo tiyogo e okang' mamalo moloyo. To be king'iyo mos ripodegi wacho yedhe ma itiyogo asasa, mang'iso ni ng'ato tiyo kode mang'eny moingo kata kaka en madho kong'o to madhe asasa, tiende no komadhe kata mar mor kata mana matin, omadhe mang'eny. Omiyo magi gin gik ma kelo wich bar ma koro jotend piny owacho nyaka bed piny mondo ng'iane ni to ang'o minyalo tim mondo geng' medruok machalo kamae. Ahinya to gigo machalo njaga kata nyasore ma be chon ne gima yudo tek, to sani en makoro rowere kata thoth oganda tiyo kode kendo tiyo kode okang' mamalo. Kapod wantiere mana It gazette mar 12 piny kanyo Edwin, nyaka sani koro jopuonjre 22 mantiere e kaunti ma Uasin Gishu nyaka sani koro nowuok e pacho kae ka gidhi manyo kata gidhi medo sombgi e pinyno mar Finland kata Finland. Wang'eyo ni wechego mag Uasin Gishu
nen kinde mokalo chien ne osekelo ahinya, wanyalo wacho ni nomuoche pacho kae. Kalore ni nitiere jopuonjre, nitiere moko kuomgi nouso nyaka lope mar mondo mi gidhi gisome pinyno mar Finland, kata kamano ne nitiere chochni moko. Kata kamano koro gikone nitiere jopuonjre 22 ma bende midhiambo manyoro ne giwuok e pacho kae ka gidhi Finland. Mano e bwo chenro ma bende olos kanyo koda kaunti ma Uasin Gishu. Kata kamano nitiere moko 24 ma podi odong'. Wanyalo wacho ni chunygi podi go kibi, kata kamano en okang' makare ni ne giwuok e pacho ka odiochieng' manyoro ka gidhi Finland mar mondo mi giyud somo kaka ne gidwaro. Wang'e ni modongo bende chenro makare ibiro ket piny. Wanyalo wacho ni tok kama ling' nosewuok ne mibadhi moro ne nitiere iye ka. Emomiyo koro sani koro wanyalo wacho ni wach ma kama nobiro e ler kata nobiro e lela, koro jopuonjre gi oyudo fuong'ruok makare. Adwa tiyo kod wach mantiere e gazet mogik mar gazet ni ma Daily Nation. Wang'eyo ni jopuonjre ma donjo e mbalariany, mano e first years kata freshers, gisechako chopo e mbalariany mopogore opogore manoko chakore juma mokalo. Juma ni moko kuomgi e mbalariany ma giseriwore godo ibiro bed kitimo negi gino miluongo kanyo ni orientation gi dho ngere. Kata kamano nitiere mbalariany moko madwaro ni first years ochulo omenda moro, gino madhi ataro kod gima jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nowacho. Nyaka sani piny owacho ma pacho kae osingo ni kochakore dwe manyien gibiro bedo ka gigolo omenda madhi ne jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Edwin, kwatieko. Mane gima nyaka ne timre Joyce, nikech kane bedo ni piny owacho golo chik ni mondo mbalariany okaw jopuonjre ma kata onge gimoro amora ma gichulo, to mbalariany chulo teko mar stima, mbalariany chulo pi ma jogi tiyogo, mbalariany chulo jotich. Ok ang'eyo ni ma to ne dhi tiyo nang'o, omiyo apani gichopo mana kama ne pod ne ong'ere ni gidhi chope, ni nyaka to ne giwache ni gidwaro omenda machalo nade mondo ka nyathi kata jopuonjre odonje skul. Nikech onge ka mbalariany nyalo bet ni girwako arwaka ji nono to onge omenda moro amora mochulgi. Wang'e ni piny owacho omenda gi lewoga, omiyo mondo chieng' moro giyude omenda mowuok sirikal biro kawo thuolo malach. Koro gitimo mana gima nyaka gitim, nikech ok apar ka nitie kaka ne ginyalo tiyo maonge omenda kata matin. Kata kamano ero giwacho ni jopuonjre ogol gimoro 7% ma be kata ka ne obed ni ikonyi gi piny owacho pod ne nyaka igol 7%. Eka bende jopuonjre masomo e mbalariany mar Technical University of Mombasa nyaka sani giwacho ni moko kuomgi nong'is nochulo omenda madirom 10,000 e kindego ma irwakogi e mbalariany ma kamano. Kata kamano sirikal ero osesingo ni mbalariany mago mag piny owacho biro bedo ka yudo omenda kochakore dwe manyien. Wagena ne en singo mabiro chopo kare mondo jopuonjre moseriwore kod mbalariany first year kik yud achiedh nade mora mora. Edwin, ero kamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Kosin gitiere kod wach mogik kwaloro? Aonge wach Joyce, amedo mana paro ne jopur ni kowach ni ugol cham e puothe nikech koth biro goluru chon, nikech loso cham kasto kethore ka koro oseikore nikech koth ma be waywago ga kinde mathoth ok bi bedo wach maber. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakora Mugia Jwangi kanye machopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isome yo makare. Ne wami mana siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Yena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani tok yueyo nyawadwa Sharon Ong'ao donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.